Penj laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo na kendo daktari ntiere studio ka. Okadhi ketho kinde kata matin tadhi miye thuolo mondo mi owachnwa ni nyinge en ng'a, en wuod kanye, en laktar molonye weche mage nikech twak makawuono en madwani mondo mi introduce en twak madwani bed ne pinja hera mar chendo ni mondo mwachiki to daktari ntiere kod weche mage. Machiegni daktari e penj laktar. Pero kamano. An luonga ni Daktari Dennis Miskelambega. An nyaka Chikabodho, Paponditi. To alonye weche mag thieth mag nyuol gi weche mag thieth mag joma mine. Iwoni gynecologist and obstetrician. To Turka tie county ma Embu, nchas tiyo Kenyatta lakini sani kuna tiyo Embu. To bathe bende atiyo chama mar dakteche kata KMPDU kaka jalup jagoro. Miyo kawuono kodago mbaka wacha tuo ma inyo joma mine mathoth thuro ka miluongo ni fistula. Akiani dholuo bulungi nade lakini wabo explain kata wabo puonjo jopiny kaka kit tuo no mondo gini fistula en tuo manade. Makata sani bende ndiye program watimo gi rok moro mar sirikal Migori mwatimo surgeries ne mine manigi tuo no. Momiyo kawuono wabiro go mbaka mar tuo no mondo joma mine manigi thagruok kailano nyalo dhi mondo dhoyud konyruok e thieth manono masani timre e Osiptand County ma Migori. Kamano. Ma en thieth madhi nyime ne jo Migori kende koso kata ne jogo mok jo Migori to gintiere e machiegni gi Migori to ginyalo chopo Migori. Koro riwruok moro mar sirikal ni iluongo ni the Africa Fistula Foundation en riwruok maneno ka mine chandre thur kaka kuom tuo ni. Omiyo ntiere jogo ma wafadhili ma miyo gi pesa mondo gikony ji nono. Koro giwuothe e pinje mopogore, counties mopogore opogore ma ka wigini te gisebedo county ma Migori ma giseneno mine mokadho 300, mine mochopo 50 osetimnegi yeng'o moyudo konyruok. To from Saturday koro gidhi Kakamega. Ma ka ng'ato ok nyalo yudo nafas bachop Migori to nyalo dhi Kakamega mondo dhoyud konyruok no. Then bang' mano obo dhi bet Tharaka Nithi. Kwa en program watimo county pa county. Kichedo ni tuo ni en tuo machando joma mine mathoth e thurka. Kamano. Amor mokalo ni achiel kuom lakteche mantiere ong'ala manyime mar neno ni mine oyudo konyruok. Thothne waluongi gi ni rafiki yawa mama. Bas. Iwacho ni bas. Osiep joma mine. Atimo piny gi malo mondo joma mine oyud konyruok thurka. Kamano. Erokamano nya rafiki yawa mama kendo amor mokalo kotende kod chendo mar fistula madhi nyime. Kata kamano kokwa ketho kinde fistula en ang'o daktari? Erokamano. Koro fistula en samora mora ma ng'ama miyo koyudo kata kosekonyre to yudo ka ok onyal control lach kata cho. Ma kineno kata ka oket picha ni kae anyalo chung ka kineno ka ng'ama miyo idwa konyre wena chungi ka puonjo piny. Yes, kamano. Koro ineno ka seche ma nyathi dhi nyuol mondo nyathi owuogi mae iluongo ni bladder. Bladder en yes, kar lach. To koni ma intestine korcho. Koro nyathi ka nyathi maduong' ahinya wuok to space ni obedo matin ma nyathi obudho kapok owuok moko kae. To keche modiyo walls mag delivery yor nyuol. To walls go chako remo kadhi. Chalo ng'ama otwe bladder kata lweti kama ko remo okadhi kanyo tho. Koro that pressure miyo the skin mopogo lach gi kor nyuol, that wall break down. It dies off, so large work maonge control. Ka problem no biro gini pressure no bet yo kor chokoni ma wall ni odhi otho. Kana alo chako top. Koro seche sasa ma choko biro to nyalo wuok gi kor nyuol. Koro kama miyo ni lose what we call control. Koro ntiere stool incontinence gi urine incontinence. Koro jobo biluongo ni rectovaginal fistula ajire vesicovaginal. Ka en VVF any large wuok maonge control. To ka en rectovaginal chwe ma wuok maonge control. To kinyo tuo ila en tuo makelo stigma kata akwede mang'eny e dala kata e gweng'. Ka ng'eni ng'ama miyo kise konyite ka ok nyal control gik mawuok e dendi lach kata cho. Ng'eni ok nyal dhi e chiro. Ok nyal bede mbele ji. Kata wendi ok nyal bedo ko idung sate, idung lach sate kata idung cho. Ko joma mini thoth gi thagre ka en weche mopandi gi wich kuot. Kata kende kata yor dak gi kaka dichuo ok nyal dak maber e ot. So akwede no miyo joma mine mathoth chandre in silence. En
tuo ma ng'ato odhi kata osiptal gi chuch kuot ma koro en godo no kana en miyo mane dhi kata e chiro koro we dhi e chiro koro dhier koro donjo kuome kuro bedi kata ng'ama miyo mane labda en chiliel maybe en single mother probably nyithinde ka bodak nade ka kuro mama no nyal dhi tich emomiyo waneno ni mondo ber ka joma mine manigi problem ni kata king'e ng'ata manigi thagruok ni ting'ise mondo odhi oyud konyruok kata ka nafas ok yudo mar dhi e camp mar Fistula motimo Migori ni temi dhi hospital kamoro amora mara intiere mondo yud konyruok en tuo mithiedho kiki thagri gi wich kuot ya kwede manono to konyruok nitiere kamano ilere maber mokalo kenda mor kaka ilere daktari ipimo no kacha ni seche ma nyathi oseikore mondo mi owuogi to samoro odhi odiyo dag lach kata odhi odiyo kama oko maduong' wuok godo koro remo ok dhi ringo e yo makare seche mar remo ok ringi wasipuonjore chenro mar penj laktar ka ni mano nyiso ni kuonde go chako tho kata kuonde go chako kethore ma ang' no mi oko maduong' kata oko matin wuoka aoya ye maonge control daktari nitiere weche mang'eny mathoro fung'ore e kor gwenge in isewuotho e kor gwenge in rafiki ya wa mama thothne ang'o ma joma mine wacho ni nyalo kelo fistula nikech ka ng'ato nitiere koda kweda ok onyal dhi e osiptal manyiso nitiere gimoro behind it momiyo luor dhi e osiptal koro gini gima kelo thagruok e thuro kani ka ng'ato ok ong'eyo adiera mar wach moko dhi ka daktari to ng'ato ng'eyo ni in mari ni maybe no iri diere mane yes simo bigi sini ani daktari mane okonyi ki idhi nyuol maybe no ng'adi to doko twangi ko stories biro mang'eny ma ok make sense ko igoni ng'ini thoni daktari no ketho dendi kata ni ijine wano ketho dendi kata ena niya maybe nyathi mana pek kani jothuro bedi mang'eny jomoko tinde jidi konyre hospital lakini chon ng'eny joma thuth ne konyre dala to then kichake medo gi weche mag teenage pregnancy ni the most common kwaneno kuom jogo gin jogo mobedo mine ka pod tindo ka nyathi ma pod ja gina paga teenage pregnancy edhe pok dendi omachua dend ng'ama miyo en kako medo igni mede ka dende medo machua nyathi bedo chwi ni ka iga manya kichak ido go nyithindo mondo nyathi nyalo wuok maonge problem to ka koro in nyathi school ijino kata clinic ok dhi ke chuch kot ya kwede mar bedo teenage pregnancy no iwe school janyuolo riembi dhi dak ka wayo dhi dak ka dau ka clinic emi koso ngeni kata mana konyro ki dhi konyri dala to dendi pok oikre nyathini koro dhi idhi nyuol dala jachulo bi onge nyathi odhi okwamo kanyo ibet gi nyathi itimo labor ndala ariyo ka ima gi muoch nyathi okuogi nyathini ngeni kwanza odhi tho mondi yi kanyo ko finally ko setho tibro dhi hospital kata ko timni mana bero to osehinyo dendi ko nyathini bi kama dendo nyemo do fistula ni bende akwede koro donjo koro okonyal dok e school ochak endelea gi sombe okonyal do thieth gi jibo kiagi ka obo chakora de nyathi ma pod somo then you see that mara ni kineno mine bende ma maybe okoyo that enlightenment pok ne sombgi maybe jogo ba pok do below secondary education ko most gidi ka bag numbers ma jogo ba nyuol dala koro en ijino ichuna ma yo nyathi ma gol oko to nyathi ro se to lalo ngimane mama ni pod ok bi dhi hospital oni gobeni ochande gi nyathi no finally onyuole kawaida nyathi obede ki nyathi yudo maybe tuo mar brain injury or nyathi ma pod ngima but injury cha ne pod otimre to ne ok bedo examined mo ng'iye maber so with the time no ka immediately kise nyuol immediately ok bi ng'eni gi problem because wall cha kaka ne nyathi odiyo mothocha ok obi no tuch immediately so once it dies off to chako top because you want top cha to that part could die off kutoka ingama miyo tisi wala idung lach sate ko initially ngeni pod ngi buoki kenda ngwa dhi mbele ko achini maybe ngi konyo di mo ko lach wuok to 1 week 2 week onge matini inoka ko chubi ko kiloko lauma iye to ka chubi podi ye kanyo ngama dicho jako kelo mbe akwede ni kwani okidhiro sio kinyal luka kinyal yeri maber ku that luoro ngeni ka akwede chakre gi ei ot kai confidence ma monagi wugu kai ma ko di next hospital mondo konyri no be bedo a problem ko joma miyo most of them githo gi gini mana chunyi kata mondo gibed gi jo wete gi kata mana e saloon kata ka e kidini kata mana chama mondo gigo mbakani tame because of that shame no dung ko kata ka di ma gi kanisa onge ma bet buti kata kanisa ko dhi so ngama do wuoy mondo kudhine wachni onge emomiyo kawono ko bilo kato at least joma mine bo winjo from daktari ni ma tuo ma nigi thieth kendo in tuo ma ngama miyo kik bed ni othogo kilingling moko yudo konyruok kamano
Awinjo kiwacho kidienje ariyo mag joma mine mantiere kod thuolo mamalo mar yudo chandruogni. Nyithindo manyiri mako ich kapod gitindo ka dendgi pok oikore, dendgi pok omachua. Ibiro pimo kaka del onego bed ni ikore, kaka nyathi mapod tin ka omako ich, ang'o madhi timore dende ma ang' no mi obed kod thuolo mamalo mar bedo kod fistula. Kati wachonwa kacha bende joma mine ma samoro onge kod lony kata ng'eyo ahinya yore mag somo kod weche makamago. Kato bende wamulo kacha weche mag dhi e klinik, awinjo kimulo weche mag dhi e klinik, moro ng'ama miyo mako ich to ok odhi e klinik. Ok bi pime, ok bi ng'e ni nyathi ogi kanye, ndalo seromo amuoch onego bed ni kae kuom thuolo marom nade. Kopogore kod magi bende wantiere kod categories mamoko mag joma mine mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni kata duoki e teen pregnancies kocha, nyithindo manyiri matindo ma dendgi pok oikore. Del ikore nade, chandruok bedo kanye ne nyithindo gi thothne. Koro bado ng'eni nitiere bende kaka koro kaluwa kocha nitiere labda ka ng'ama miyo wanosetimne surgery moro amora. For example, ka ng'ato ne wach ni ka ne en gi cancer mar cervix or cancer mar od nyuol and all that, kukare nitiere surgery manosetimne to kanyo noloso kidonda nokochango maber, ok kaka otimni radiotherapy. Kichano mine be mang'eny ma nigi cancer mar cervix kata mar dhod nyodo maka osetimne chemotherapy, radiotherapy, ni wengo cha to kaja kwang'o cancer no to wang'o normal tissues bende. Komine go be biro ka no wangi no lach kuro nyalo bedo chwer kata cho. Mago bwana no gi mang'eny e clinic. Kendo gi bende washughulika negi. Moko be ng'ato ne nigi TB, pelvic TB. TB mar the pelvic area. Kuro be okelo kidonda kanyo. So anytime ineno ka lach ok bed controlled kata cho kinyal control. Nyaki kongi dhia ne hospital mondo wang'i ni en facility test mwang'e tim mwang'e go ni ang'a dhi mbele. To ka doke penjo ni mani eri kaka dend ng'ama miyo ma chwa ng'ama miyo ng'eyo ni koro oromo kata ona tingo ich. Ng'eni Nyasaye kano chwe dhano, Nyasaye no ng'eyo gima notimo. Nyasaye no kero ni ok inyal mako ich age fulani. No kero ni up to around age 12 ng'ama miyo kata mana neno dwe pok ochakre. Of course ile nyithindo manyasani no kata dwe ka dwe jahigni 9 based on ni the fact ni wasesomo ni hormones mal miyo del ng'ama miyo machua iloso gi boche. Ko nyithindo manyasani ka nyathi uchako pugno ka political boche uchako loso hormones mag maturity gi chon. Yeah, ka nyathi ma jahigni 9 to ka thunde osechako wuok, hips gi and all that. Yeah? So ng'ama miyo ka Nyasaye chwe no ng'eni an thundo bo wuok a certain age ke thundo ni mabodho do nyathini. Nong'e mano. Nong'e maber ni pelvic bone, ma en chogo maronding no. Yes, mar bam kai. Nitie kaka kose machua to oyawre kama mondo ting' ijno. Wamake kar chogo mar bam kanyo ma yaorore mondo mi oting' ich. Maka kanyo nyakora Ramogi ajwang' waduogo bang' thuolo machuok mokalo kati wadhi nyime kod kanyo mondo mi wang'e matut weche mag fistula, ere kaka inyalo geng'e, ere kaka inyalo tiek, ere kaka inyalo kony mine mantiere kod fistula. Wantiere kod Dr. Miskela e studio ka, kik idhi mabor, kik isudi. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. Kaigere, ai woni ga
How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetabdai, only on Viusasa. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afia 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes, 140 down to 112. Dove Baby Lotion, 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams, 225 down to 113. Packing bag, 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka, utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa, utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Oyaore kendo machiegni e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Kawuono wadwani mondo walosa chiemo no mabende ber koda nyithindo. Rabuon en chiemo ma nyithindo hero kendo yot miyogi. Alafu chuny to en chiemo ma nigi nutrients mang'eny kuom nyathi. Tedo gi chiemo gi Jalieta tich adek sari okinyi. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuno. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo na wachukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno. Seven obligates the House to afford the Deputy President an opportunity to be heard either in person, through a representative, or both. Further, the House is under an obligation to accord the Deputy President the right to fair administrative action under Article 47 and the right to fair hearing under Article 50 of the Constitution. Drawing from the foregoing and the timelines provided for the House to dispose of the motion for which notice was given today, the Deputy President of the Republic of Kenya is entitled to appear before the House in person through a legal representative or both during consideration of the motion. Noting that the special motion shall be considered on 8th October 2024, I have directed that the Deputy President be notified of his right to appear on the said date and the allocation of time from 5 p.m. to 7 p.m., 2 hours. Honorable members, the fourth and final issue that was raised for guidance was on the security of members who support
of the special motion may affect their personal safety. The security and safety of members is a paramount priority for the Parliamentary Service Commission, which is charged with providing services and facilities to ensure the efficient and effective functioning of Parliament. As chairman of the Parliamentary Service Commission, I assure all members that apart from existing arrangements made for their security and safety, additional arrangements shall be considered if the need arises in consultation with the National Police Service. Honorable members, as I conclude, I urge each one of us and the public to truly grasp the magnitude of the unprecedented journey the House is about to undertake. In promulgating the Constitution, Kenyans bestowed upon themselves and generations yet to come a document that reshaped the very soul of our nation. Indeed, our Constitution is a living document that espouses the aspirations of our people. To this end, on Friday, 27th day of August 2010, Kenyans affirmed their sovereign and inalienable right to establish a government anchored in democracy, social justice, and the rule of law. The power to impeach is a profound check on the conduct of a state officer. To safeguard the rights of an affected state officer, the Constitution prescribes high and graduated thresholds on the National Assembly. The thresholds reflect the gravity of the task before the House. This special motion is not just an inquiry into the conduct of a state officer, it is also a momentous test of the resilience of the constitutional procedures meticulously designed by the framers. As you proceed to scrutinize the conduct of the Deputy President, the House is also under scrutiny with respect to its fidelity to the Constitution and its obligation to uphold the rights of every Kenyan. I have no doubt that we will rise to this defining moment, that we shall confront this test with dignity, resolve, and utmost integrity. I am confident that the House shall prove itself worth of the trust placed on it by the Constitution and the people of Kenya. Honorable members, in summary, therefore, I wish to guide the House as follows. 1, that while the threshold for admitting the special motion under Article 145 and 150 is 117 members, the threshold for passing a resolution on the motion for the impeachment of the President or Deputy President is 203 members of this House. 2, that public participation is an integral element of the process of removal of an elected state officer from office. In this regard, the House Business Committee has approved a program of public participation across the country to be coordinated from the 47 counties on 4th October 2024. That's Friday this week. 3, that in order to observe the requirements of Article 47 and 5th of the Constitution and Standing Order 67, His Excellency the Deputy President shall be notified of his right to appear before the House on Tuesday, 8th October 2024, and the allocation of time between 5 and 7 p.m. That in addition to the existing arrangements made for the security and safety of members, additional arrangements shall be considered in the usual manner in consultation with the National Police Service. The House is accordingly guided. I thank you. Who is that? Kamket. On the ruling? Okay, give him the floor. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, while I appreciate your guidance, Mr. Speaker, I seek slightly more guidance on the matter of public participation. The threshold for public participation is not very clear. Honorable Kamket, take your seat. If you listened carefully, I said we will adjourn the House tomorrow at 12 for the House to retreat into a special informal sitting to be briefed on that process. So if you hold your horses, you will know tomorrow. I suspect you are not listening. He was? Yes, Kamket. Your colleague here says you are thinking about banditry.
Far from it, Mr. Speaker. Yes. It's a genuine concern, Mr. Speaker, but I'm happy by that guy.